Janeno mar Oloo TV kamora mora maintie ageno ni ne in godiochieng' maber arwaki e chenro mar kuku mar wach e lo Jeff Mbaka an jakel chenro ni otieno makawuono Cavin Otieno. Kawuono wan gi wendowa ma abro miye thuolo mondo onyisu ni en ng'ano. Andros Nyamunga, women representative mar Kisumu County or Kisumu County MP. Mheshimiwa, kani timo campaign higa mar 2013 nitiere gigo mane ichiko jopiny. Gin ang'ono misetimo ne jopiny nyaka chop sani? It is en adiera ni nitie gik mane a promise jopiny mana chiko gi ni kwa ugonwa kura to wadhi timo ma. An top on the agenda na ng'eyo ni ne wadhi deal kod economic empowerment nikech gima duong' sani en ni neno ni jowa matindo kata minewa nitie kod chandruok mang'eny kabisa. Koro mano was my mane lengo na maduong' ni mondo wakony joma mine gi joma yudhe mondo ngimagi obed maber. Koro kani waduogo wadonje e parliament kaka uduto te useng'eyo nikech wasego koko mang'eny kabisa e wach mar women representatives. Wan kane wadonjo to wayudo ka resources okomiwa mabende ne rach nikech nwaparo ni mano discrimination nikech ka ina MP to ina MP. Magi mora ma apply obed act or whatever law manonego ket in place nonego keta in place mondo jiduto ma MPs obed gi pesa nikech jopiny ne nitie kodwa gi geno mang'eny. To kata kamano nobedo kamano wasetemo kabisa kaka women representatives makoro sani wantie gi kiti matin. Gima duong' mwasetimo and most of these things watimo kaka a team en ni mondo jopiny obed gi access to credit. Nikech joma ng'eny ne wacho ni anyalo loko ohala, anyalo timo gini, daher timo gini, to kumiyudo pesa milokogo tek yudo. Koro en promise maduong' kabisa manto namiyo jopiny wabiro temo kabisa mondo manyo bedo yudo pesa minyalo timogo ohala kata giri moro kik bed matek. Uwezo Fund koro sani nitie na product mar women representatives kendo en pesa ma ka ng'at man gi interest adier mondo yud pesa no to yude. To ena ni jothurwa bende wantie gi chandruok nikech gimimanyo no bende tekno kata kawo mana form kata organizing a group mondo ji okaw form mondo fill mondo mi pesa no ji mang'eny pod oneno kalalamika. But pesa or access to credit, pesa ma ng'ato nyalo yudo mondo lok go hande, mano to pesa mantie nikech wan gi Youth Enterprise Fund, wan gi Women Enterprise Fund, wan gi Uwezo Fund. Mar ariyo wan gi gimoro miluongo ni holo gi kungo. Holo gi kungo ne en gima wasewuothe counties wagite. Kwa wapuonjo ji kendo wanyiso gi ber mar holo gi kungo. Nikech holo gi kungo ubedo kamoro achiel kaka joma mine kata yudhe kata mokikore. Wazee be nwawacho ni keta igi kanyo ka en women group to ginyalo keto wazee igi mondo wazee kik bedi nowegi oko. So pesa ma ng'ato nyalo holo to sani nitie. Kendo ng'ama nyalo dwaro kata pur kata dwaro loko ohala dwa improve ohande no anawacho ni pesa no nitie. Banks be sani koro ng'eny. Nitie banks mang'eny ma friendly to the local people. Inyalo kata holo sani pesa gokinyi tiloko go tang' idwoko godhiambo. Inyalo holo pesa mandala 3 mar juma achiel, mar dwe achiel, mar higa, mar higni 3 kaluwore gi tekreni kaka ibedo gi banki no. Koro holo gi kungo osekonyo jowa maber. Mine mang'eny bo sepuonjore e women groups gigi koro giluoro holo pesa ahinya nikech oneno ni ko holo kata within their group to duoko maber, onge ng'ama harase. To kata mana Uwezo Fund onge harassment. Teke mana ni chulo matin. En pesa manitie kanyo and obiro bedo kanyo. Kendo higa ka higa budget ne iketo. Makata ma higa ni nyose ket budget ne. Wan wadwaro ni mondo mede mondo bed mang'eny kendo gima duong' kuome en no nego team management mari obed maber. Ok wadwar gima chotimore Youth Enterprise Fund. Wach mar kuo mikwala pes jopiny godiochieng' kama nikineno. Magi gik monego wasil. Kendo kaber pesa ni onego bed consolidated obed gimoro achiel mondo wakat kata cost management. Nikech Uwezo Fund, Women Enterprise Fund, Youth Enterprise Fund koketgi kamoro achiel gi one management. Kae tinyalo kete kata under women representatives. Mano pesa mang'eny moromo konyo jowa gi proper management gi monitoring and evaluation maber. An kaka women rep Kisumu County, other than gik masewacho go, food security nyocha en a very big challenge e Kisumu County.
Asewache many times, maparo ni joma ng'eny osewinjo ni Kisumu County e county achiel mantiere gi resources te madwarore. Wan gi chiemo, wan gi pi, wan gi lowo, wan gi joma nyalo tiyo, wan gi very good agricultural land. To chiemo te mwachame Kisumu County aoko. Kikawo oduma wayudo matin, to ng'enyne koro oduma wuoknwa Uganda, oduma moko wuok kia Eldoret, kia Kitale. Ing'iyo weche mag oganda wuok mana Uganda. Mchele moko wuok nyaka Sirati, mano in Tanzania. Gweno wuok Rift Valley. Ng'eny gweno nyocha wuok Rift Valley. Tong' michamo wuok Uganda. Rech michamo sani koro winjo no wuok nyaka China. To wante ma wan gi the freshest water lake in the whole of Africa, the largest lake, the third largest lake in the world. Aparo kapod anyalo paro geography na maber. Wan gi gik madwarore te. Wan ga ore duto, wan gi lo mabeyo in Kisumu County. To chiemo te gimora mora mochamo, obed alot, obed gi manade, obed chak, gigi duto te wuok oko. Sama in everything michame odi ing'iewo ko another county, inego support county ni kosi support county machielo. Mano wa support another county. Koro naneno ni food security mondo wautie matek. Kata nyocha waonge gi pesa, makoro sani to miwa matin. To wan kata nyo poko miya pesa no. Nyocha wasechako wak e wach mar food security. Ma wach gwen en gima wasemanyo mwakao hatcheries mwakelo. Sani koro wase distribute gi in each sub county. Monego bedi ni ward ka ward nitie gi machine ma hatch. Nikech kikawa achiel ikete sub county, mano podi tin kabisa. But at least wan gi kama wasechako go. Koro nyo wachake mondo ji kuong neno, kuong wamiyo ji gwen, wasero gigo mondo gine ni tij gwen ok tek, ni gweno nigi pesa. Mochopo kama koro 1 year down the line, koro wan ga about 6,000 farmers. Koro sani wase target group every ward ka ward ya Kisumu County. Kiweyo mantiere central ma en in town and inside the city. Moko gite wase identify groups par kwa ward. In fact, ogena par. Wase identify about 13 a ward ka ward. Wa train gi in poultry, kwa se train gi, wamiyo gi chiem gwen, kaito wamiyo gi gwen. Wachiegni timo distribution mar gwen in the county duto, kal chopo giko dwe mar 7 to biro kwa setieko. Iloso kuom wach kungo kod keno. Iwacho ni umiyo joma mine pesa ni gikawe marom nadi to nego duoke bang' dala digi interest. To jomage mo qualify mar kawo pesa ni. Wach mar holo gi kungo or Uwezo Fund or Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund, en pesa mimi kichako luwore gi kaka group no tegno marom nadi. Ken group motegno maber ichako gi 100. Kapodo kutegna ahinya tichako gi 50. Imigo ibedo gi pesa ni fodwecha auchiel. Bang' dweche auchiel kore kichako chule matin. Interest michule go be onge. Isono migo nono onge interest michulo. 100,000. Ko miwe group to uchule bang' dweche auchiel. Nisoni kata kanyi loko kode. Ise loko kode mi loko mise yudo gik manyone gi yudi. Kata kanyi puro en dweche 4 kende. Ise puro mi golo cham. Kata ka en gweno, to gweno gen dweche 4-5. Isoni ise pidho gweno, magweni osebedo ready inyalo use. So en gima yot kabisa, en pesa mimigo nono, kai tichule mos interest rate ne be onge, oyieni chule for dweche 36. Mano nyiso ni ichule for higni 3. Jogo mumiyo tiegruok e pith mar gwen kod pith mamoko, gin tiegruok ni gichule kosetimo ne ginono, to gin jomage mo qualify mar timo tiegruok no? Tiegruok mar gwen watimo ne ji nono. Wa identify joma nigi interest e gweno. Ka en gweno to wa identify joma at least nyocha osechake pidho gweno matin. Kae to waketo gi kamoro achiel to wa train gi nono. Kwa se train gi nono magi understand, wachako wakelo negi chiemo nyake dhot. Kwa se kelo negi chiemo e dhot, kae to wakelo negi gwen. Onge ng'ama nyalo timo nigi maber molo mano. To mano watimo mondo wamigi gi jingo kod wategni, wamigi bed gi interest e pidho. Bang'e no to koro gibro neno ni gwen en gima ber, gwen en gima nyalo loso mwandu, koro nyiso ni gibro timo maber mang'eny. To sani to wamiyo gi 100 e group ka group.
Kawadhi e weche mamoko mago gigo miwacho misetimo masani timre. Ang'ono mipango timo mbele kapok yiero mabiro chopo mondo mi gigo mani chiko jopiny ka ombulu mabiro chopo to giwach ni Mheshimiwa Nyamunga nochikowa mae gi mae to setimo gite. Koro anta nyalo wacho niya, mano ke gimoro achiel kende mwasetimo. Asetimo gik mang'eny. Mar gweno no en gimo mako county te. Mar ariyo waseloso hatchery be mar rech maduong' kabisa ma wan ga thousands and thousands of fingerlings. Magi bende nitie joma nigi ponds. Joma nigi ponds gi wanyiso gi kaka giluoko ponds gi go gigolo chuodho, kaito iolo negi yath, kaito wamiyo gi fingerlings. Fingerlings gi be wamiyo gi mondo gichak pidho rech. Masani wan gi grube 78 mwasemiyo fingerlings 1,000. Koro other than gwen, rech ben gima wasechako. Kendo rech dhi maber kabisa Kisumu West. Rech dhi maber some parts of Nyando kendo kuonde ma along the lake. To wadwaro ni mondo wamedgi mondo gibed mang'eny. Gimachielo mwasechako nitie kuonde gik mane wayudo kaka greenhouses. Ne wayudo from NIB, that is National Irrigation Board. Ne gimiyowa greenhouses 12 ma ne wa distribute e sub county ka sub county ariyo. Mago bende gin gik ma ne wasemiyo jopiny to nyawo nitie gigi kabisa nikech ikawe malosnigo mapidhni mamiyi to pod iyudo ni jomoko ok follow gigi bi ok girit gigi maber. Koro ana wacho ni wach mar greenhouse wasetimo, watime kata sani ng'ama nigi interest watimo. Wach mar gweno, wach mar rech. Mar adek en wach mar dhok, dairy bende wase partner gi jo ILRI gin jo research mantiere Kabete ka. En a very big organization. Giyie ni gikonyowa mondo watim artificial insemination. Manyocha gisekaonwa ji e county ma gise train. Ma end of dweni, giko dweni, wadhi timo launch maduong' kabisa hapa Nyakach. Mondo wachak timo artificial insemination ne our animals. Gimachielo ma wasetimo weche mag sanitary towels. En a big challenge to nyithindwa. Wasetemo kabisa most of girls schools kata mixed secondary schools wachiwo to kwanyal chiwo moromo jite but wasechiwo sanitary towels mang'eny manyalo support nyithindo nyithindo manidi. Gimachielo mwatime county ma wabe wasechako timo en wach ma talent search. Talent search nyithindwa mang'eny chakonwa ni wan wang'eyo, wan gifted, wan ga lot of talents to ok wang'eyo what to do. Nyocha wasechako talent search manyaka nyo wasetimo. Wasetimo Moroni. Koro wabiro dhi in each sub county wantie ga team maber wan gi talent school mabedo run gi kijana engineer na whole engineer to en gi interested talent. Iluongo ni engineer Bovin Suchieng. En emo konya timo wach ma talent. Koro and then wach ma football. Football be nyo wasechako. Mondo nyithindwa gi otugi football mondo wabende wanek wanyalo yudo oliech mamoko mondo football odhi mbele. Koro talent, wach ma football, mago gin gik mwatimo. Gima paro ni onego watim mbele mapod an go gigeno nadhi timo kapod higa manyien kochopo. Ok ine ka nyocho miwa first disbursement marwa mar fund wa mar affirmative action fund. Marwa pokotiyo te nikech waran into problem with the bank. Obedo nitie a technical problem with the bank ma pesa wa podis in the bank but nyogi promise wa ni kam giko dweni to gibro release the money to us. Mano first disbursement. Koro mage mwadwa ni watiek go weche mwawacho ni mag talent, mag football, watiek go wach rech kendo watiek go wach gwen. First disbursement. Mheshimiwa iwacho wach rech ni isebedo kilose motegno kendo wang'eyo ni nitie motion manyochi tere od bura ma inyalo kal anytime to in kaka jakanyo mar od bura mawuok e gwenge go ma ipidhe rech kata gwenge mag Nyanza, iparo ni ang'o monego tim mondo mi wakony jorech nikech waneno ka Nyanza waonge kambi kata chiel milose rech ilose gwenge moko maoko. Ang'ono monego tim mondo mi wakony jorech? Jorech an gimonego watim mokwongo kaka ng'eyo taneno ni ngima mar leke ma nyaka wakwong wang'i. Causeway mambita manolin cha ene ma nyaka kwongi yawe mondo nam o breathe. Sama koro nam o breathe nyiso ni kata gasia mang'eny mantie Kisumu County gi biro bedo swept mondo dhiyo nikech nam en gima ringo to dhi to pi medore. Nyaka wa clean our mi nam another life.
by removing the causeway or lost causeway no maber mapi kadhe sani olori. Mano the first thing manyaka watim. Mar ariyo wan kaka leaders nyaka wabed gi interest kabisa e resources ma wantiere go e counties wa. Kaka koro Kisumu County wan gi niang', wantie gi wach rech, wantie gi gik mang'eny. County ka county. Iwinjo ka sama wach sikari tineno ka sama nitie wach problem mantie gi mira to jo mira go Kuku. Ka sama nitie problem gi tea kata price of the piny jo tea go Kuku kata coffee. Wan bendo nego wabedi gi that initiative mondo wa push our agenda. The next thing, cleaning the nam kaka se wachono. Machielo en ni nyaka wa make sure ni namwa is protected from gik moko kaka chemicals. Mondo obed gi life. Wa make sure ni onge ngama release anything ma ok friendly to nam e nam. Mago gin gik manyaka watim. Mar ariyo, nyaka wa engage jorech. Nyaka wa engage okonego wabe gi kendgi nikech onge training mitimo ne jonam kaka nede wa gi kwere wa olupo kaka uwege wa olupo kaka walupe kaka nyithindwa wadwa no lupi. Nyaka wa make sure ni sani according to bill nano wadwaro ni wabedi gi elementary colleges within tertiary colleges ma wan go gi maka kata jo class 8 kata jo form 4 madwa timo fishing gibed trained gi ng'e so much about ok ni gi learn by heart sani gi learn by heart. But it is important ni gibedo trained at every level. Obedi at certificate, at diploma, maka koro gidhi e nam. To ko wach ni loro nam, to gi understand ni nam iloro nikech en breeding season. Okoro kwagore gi jo sirikal. To sama olore no, alternative mane ma wa offer gi. Nyaka koro wa go for proper cage farming. Iluongo ni cage farming. Mondo waket cages e nam. Mondo bed kaka alternative. Masama rech tok chien to cages produce nwa to fish ponds produce nwa wabiro bedo gi rech mang'eny wabiro chamo mabiro miyo improve our nutrition moko wabiro export. Wan gi airport nyaka ting' nwa rech matero nwa oko. So mano en my next agenda. The other agenda en mondo wa intensify mo make sure ni wach mar pidho gwen koro en in every family, in every village, moken for a few people. Ji te nyaka pithi. Wach mar dhok nyaka walok dhoge waduto mondo bedi either half breed or wabed gi full high grade. Ma ok ni wan pod wakwayo. Mago gik manyaka watieki. Aoche wa ma wantiere go nyaka wa use mondo wa produce a lot of vegetables. To vegetables gi be wanyalo timo gi e level moro ma koro wa process gi a value addition gi bedo exported. And mane gima duong' mwadwa nwa team, but not only that, as we do that, we meant our girls, we meant our boys. As we do that, we support our widows, we support our people with disability. Magi duto we are people mawadwa ni mondo wa carry on board, man nobody's left out. Human beings should be given omigi opportunity, gidagi full life. Ma ok inyal bet ni no kinyal kata chiemo, ni pod wan nindo kech, ni pod ochamo wan mili na odiochieng' achiel. Or samoro nyithindo dhi gi nyuka kende. Mano en gima koro nego be ni watieko e region wani. Janeno mar Oloo TV kapo ni kore kia tipo mari mani en chenro mar Kuku mar wach kawendo wa Otieno makawuono en Mheshimiwa Rose Nyamunga ma en women representative ma Kisumu County. Mheshimiwa samora mora mwach Mheshimiwa seche duto kaji oja piny ko winjo women representative to oging'eyo ga ni en miyono mochung'ne mana weche mine kende. In kaka women representative ma Kisumu County, ang'o misetimo kata ang'o mitimo mondo makonyo joma chuo bende mondo kik nendre ni chung'ne joma mine kende? Mano taparo ni ok en understanding maber. An ok achung'ne mine kende. An achung'ne ji duto. Gimomiyo women representative eni koma ni mine kende emalare. Mane momiyo the word woman nitie. To ok ni a represent mine kende. An achung'ne ji duto. Kata nyoro ni nyandala nitie wazee ariyo manyocha gi mine ariyo manyocha ok nyal wuotho. Nyocha manyo negi wheelchairs manya ting'o matero negi. Gik mwatimo gite kata obed gweno kata obed holo gi kungo. Joma chuo ni e iye, joma yudhe ni e iye, ji duto te ni e iye. Omiyo gimoro amora matimo okatim ne mine kende. Atimo ne jo Kisumu County duto. Nitie paro moro ni sani wajumbe kata jo kanyo mar od bura ng'eny kendo idwaro ni mondo kanyalre to duok namba gi chien. To en gima kotimre to post mar women representative ni jomoko paro ni mondo ogole. Ipani obro affect na di joma mine.
post mar women representative kata ni duoko mana post chien to ok nyal mule. Ok mule nikech mano is again on affirmative action. 2/3 gender rule. Omiyo sami duoke chien ni tidwa tieko 47 mano ok nyal bet. Gik mamine ose fight for many years. Mamine wan go madongo kamutingo Grace Okot gi ni kamutingo mama Fibia Siyo, kamutingo mama Ida Odinga. Mine wan go mang'eny mwanyalo luongo nying gi. Mose thagore mondo mine bendo bedie gi duol. Kar mine ok wanyal wuoye. Tanta neno ni as it is. Ok ane ni MPs ng'eny. Gima duong' en ni mondo watim service delivery yo maber. Kwa timo service delivery kata king'iyo sani sub counties gi gidongo, kata kang'iyo Nyando wacha, Nyando pod duong' kabisa. Omiyo kochako kae mokete kata Dabo, representation maber dhi bet kanye. Mana ka koro maybe issue mar county government obedo streamlined, makoro wantiere gi 2 levels of government, ma wantiere gi the county government and the national government. Kama notimore mobedo achieved, ma the county governments are running kako nego gi run, mano to ji nyalo wacho nang'o, it is now fine. Mheshimiwa, waneno ka yiero biro kendo higa manyien, sani koro ji ochako pangre, ok wang'eyo, wawinjo ka weche moko liekre, koro inyalo nyiso wayanga ni to Mheshimiwa Nyamunga dhi larang'o e yiero mabiro ma higa mar 2017. Yiero mabiro mar 2017 an adhi defend my seat mar women representative mar Kisumu County. Ere gimomiyo projects machako gi gin projects mabeyo maka gibedo nurtured over a period of time biro miyowa a milestone, biro konyowa kabisa nikech projects gi target the local person, to the local person no ng'ama nyaka wakuong konyo kapok okony ng'ata. Kwa wegi ka gi hang to nyiso ni gik mwasethagore kwa timo gi, ng'ama chielo ka biro to neno mana ni gigo useless, ok gibi neno ber mar projects gi. Koro I'm very passionate about gik matimo gi. Ase spend pesa na wuon, spend pesa time na mang'eny kabisa gigi. Tadwaro ni mondo gi succeed, mondo wach mar food security obed gima koro kwa wuoye, mondo wach chiemo hand to mouth wachak loso mwandu. Ne janeno mar LTN adwoko erokamano kuom riwruok mani riwri koda jogo macha penjo chung' mar Mheshimiwa Nyamunga e yiero mabiro osewacho ni odhi laro kome mar women representative kendo. Ne an jakel chenro ni Oloo Mbaka, an Cavin Otieno.